water ratio, power rationing, nikech kocho tomo ndala dweche ariyo adek to obviously wadhi bet gi low production nikech pi tin. Then economy waneno kako wadwa ne wacho wan gi low agricultural production to bende na like production no tin kabisa. Koro wakoni jogo ma oyudo gimoro matin otem kano, especially e yor agricultural production otem kano nikech ikore mbele ka nengo mar gigo mwatiyogo kaka gig agriculture be dhi malo nikech gitin. Koro jopiny gigo ma in go matin watemo mayudo matin wakanuru, to kendo kata atemo wuoyo ka wuoyo gi county governments kata national government ni the county governments onego teme silos kata storages magin gogo gitem kungo mondo konyo jopiny kinde mabiro mbele ka. Ok wang'eyo ni oro nyalo gik karang'o nikech gima ng'eyo ni ka dwe mar 11 ni onge koth, dwe mar 12 bende nyalo bet ni onge koth, to dwe mar 1 gi 2 to onge ga koth pile. Koro mano wan gi dweche 4 moridre maka ok to kendo kata ka wakomo ibro ke kata dwe mar 6 7. Koro gigo wan go duto wan gi dweche mokalo 6 ma wadwa bet matin gi chiemo. Ecosystem wadhi bet gi ecosystem habitat loss matene ni inyalo nwang'o ka kuonde man gi bunge iyudo ko ng'ere dwa nano lar kod yudi nikech gidwaro chieme ute waka gidenye kuonde ma gichieme. To bende nitiere gik moko ma jatugre gi weche mag oro kaka wildfires. So sama wildfires go timore ibonwa ka habitat mag le mamoko bende koro okethore matene ni moko biro dwaro mana manyo utewa kata miechewa kuno mwadake kuno mancha gidake okethore. Water supply kadoke en ni water supply biro bedo gi ng'ikruok nikech pige mwatiyogo gin mag koth to giwuok e aoche to matin mawagole nam. Koro thothne wadhi nwang'o ka pi mwagoyo ne jok ma water suppliers service providers gi goyonwa dok matin matene ni ji duto biro chomo mana pi tap kata pi ang'o nikech pans kata water pans gi kata gine moko matindo bugni matindo mwakunyo ne pi gi dhi dok matin kata dhi tuo. So wanyalo bet gi supply mar pi matin. Koro samora mwa koth nyalo chwe nikech ok wawacho ni koth ok chwe flat. Inyalo yudo occasional koth moko matin. Wanyalo harvest mago to wakano to watiyogo. On health issues wan gi heat stress nikech kaka wawacho ni ne wakoro ni liet dibet mang'eny ta dir kata kuneno nitiere discomfort mathoth ahinya sani. Kosechakre sani kiwuok oko karomo saa 4 tino ka piny obari ndas. Heat stress ni rach kod jogo madongo kata jogo man gi terminal illness, tuoche ma ji bedo gogi. Koro heat stress ni to aparo mana ni jopiny jomadongo nyalo temo bet tie yien no dho tie yien kuro be liet nitie. Wanyalo ketore kuonde ma huyanga mondo wayud kaka wayude yamo moro matin. Katieko mogik ta anyalo wacho ni ok ni mogik thuolo pod inyalo meda ta anyalo wacho ni nitie jogo ma ok yud koro mar kor lwasi nikech nyaka respond ne weche moko ka. Nitie jogo ma ok yud koro mar kor lwasi kaka wadwa ma wuok game cha owacho ni koro mar kor lwasi ma owacho no kone. Akwa ni kawa otiko to nyalo konya gi contacts wan gi grube mang'eny mwakete ji to yudo koro mar kor lwasi kendo e grube go nitie nyaka advice ma gitimo kendgi. Inyano ka ng'ato kone adwa uso dienda adwa uso dhianga to ibinjo ko wadwa cha wacho ni kaka horo ntiere wanyalo dispose of gine dhok mang'eny kata diek mang'eny mabiro chando wa gi oro. Koro grube gi nitie kaka ji advice jowetegi to kendo gi advice jowetegi weche mag pur. Koro ok ni nyocho kwa golo koro wadwa gugie mionge to tudruok samoro ko wasetudore kodi maber. Koro ok ni kwa golo advice nwa golo to nitiere e game nitiere kibiro wagaika nitiere county ilongo nangoa jok mochung ne county weche mag agriculture gi owadwa Simolo ni kanyo nyaka be ni ng'eye ka India pure dier. Koro itudri go wadwa Simolo bro mi wachgi kaka waoro negi kendo kaka omiyo advice
ochiwo advice